that 1 acre will not give you the 365 we are talking about. Maniso ni na iya ni kich 12 months. In most cases, 5,000 pamba. Somewhere around there. But now you'll be asking yourself, are they realizing that? Onego nyiswa nango jopur mapuro pamba mae income magino wango. Koro giloso pesa. Ting'e ko wach ni loso pesa nikech pesa odonjo. To pesa modonjo no konyisi kwan mare. Mano people could be busy in poverty to aparo gitimo commercial farming. So I can speak with that certainty nikech for 15 years ne watimo nonro ma jopur ma tiyo matek Kenya ka. To nongo ni tie jopur ma odich to odhier. I do me a very simple example. Jopur ma kahawa kane bedo programmed e piny miluongo ni Mount Kenya. Gijalo maniluongo ni Swinaton higa mar 1952. Ne giwacho ni kahawa kopidho kahawa 5,000 to nyalo dak maber. Giwacho ni kahawa kopidho kahawa 5,000 e higa machon ja pesa mane gikwano obro nwango siling 365 current value. So they did everything mondo jopur onwang 365 to giwacho ni minimum 5 acres. Optimal 10 acres. Sani kidhi Mount Kenya jogo seduogo masani gin kod kahawa kilo 50 kahawa 100. So giyuak ni serikal every year no migiango waiver my loans. And they're running around doing everything, but they have forgotten kahawa no was programmed. Numondo bait a livelihood program, you need 5 acres. Now Mount Kenya are not even able to do that. So what I'm asking is, samo wacho ni jopur nwango pesa, en pesa marom nade. Nikeche kan watimo study mar jogo matimo gimiluongo ni mchele, ahero, nyatike, ulare. Average gross margin margi per acre does not hit 80,000. It's barely 80,000. So kotimo 2 seasons in a year, kura kotimo 180,000. Mondo nuang a good income, makete immediate income, or require a minimum of 2 acres to 5 acres. Yaka koro dak maber. Maninge na mig the gross income kapuka golo pestage. Kigolo pestage, the average acreage monego ngato pur mar michele en eka bich kadi eka par. Now our farmers are not being told ni Kenya ka dak en 1,365. Kidwani dak aja Kenya en $1,000,000 na year. President osewacho ni Singapore en $1,900,000. So are our farmers being sensitized, and are our officers aware of this? And that's what I'm asking my brother Josh. Aparoni Dr. Josh bende. Do kwa imano ginuango pesa di. Ero kama na inya. Daktari ona ka iwinjo penjo ma Dr. Orodi penjo. Inyalo mana duoko mano. Dr. Josh. Thank you. Awinji mawacho.